neno kaka koro ene ma koro inyalo nyuonde ji duto kanyakla mar mondo mi omed tego oganda Luo. To wang'eyo ni duond bura mar ODM ok en mar Joluo kende, en nyaka mar joma moko. Oting'o kabinde mopogore opogore. Aburo pogora gi Thaddeus kanyo matin. And pogruok ma pogora kode ni the kind of politics kata siasa ma waseneno e Kenya ka and ahinya ka Luo land is a bit dirty. And the dirt mantie politics no emo mineno ka seche moko joma olony or joma osomo nyalo shy away kuom siasa ilagi. Ibiro yudo ka jasiasa luongo rally. To gik miwacho rally kanyo ok gin gik ma yani gin gik ma moro ji to ji nyiero to ang'o, then yani gin gik ma wawo ji. Iseneno apani dholuo maber wacho ni iwawo ng'ato. Koro jowa mathoth osehero wawo no, yani gimoro ma ji wuoya to ji nyiero to ji tieko kanyo to ji dhi. Ibiro yudo ka a political parties magwa, especially the ODM, ibiro kidhi rallies, and I want to say nekech rally ni e kama girome gi jopiny. Ki chako ng'iyo the substance of kata gik magiwacho rally kanyo, ibiro winjo kanil, iwinjo. To josiasa moko madwa biro kata na leaders moko madwa biro madawacho gik moko ma sensible, to gin yudo ka nitie gimimanyo manyaka mienego mondo mieno shy away from them. Koro kwa wacho ni wadaloso organizations to wadaloso within ODM, aparo ni kanyo okang' na winjra gi daktari, because the nature mar politics marwise is just a bit dirty. Until then we sanitize siasa marwa mondeka the academicians and business people nyalo dwaro donje. But having said that, wanyalo bedo mana kaka penyo mi penyi to ere ng'ama loso gini. For a long time, by the way, Joluo wa kosebedo gi organization kata na professional organizations, and osiepewa kata mag jogot gi kata na jorabuon yudo ka gito gin gi buche gi. And kaka ni ng'iyo gima notimre 2007, osiepna moro ma jarabuon onyisa no mera ne wane bura, and you see this person ng'ani ne watimo go wala. Koro biro to nyisa ni bwana jogo plan kama. Koro ingi mitim ne asenyisi chon. So I realized ni kare gin ga gibuche ma kata nyaka jo wala bede, nyaka the academicians gibede ma wan waonge go. So aparo ni we should start developing strategy kaka oganda. Ok wanyal daka makata strategy onge. Karana utewa mwadake, you must have a vision. Nito dani ena da chopo kode kanya, ngima na da chopo kanya. So then that must also nyaka timbre within our community. Okineka wano sengewa ni one more champion so many things in this country. And if you can see, I mean, Kenya no history mar Kenya ka. Joluo osetho mang'eny. Tomboya gini, Odhiambo Mbae gini, Mugabe Were, we can count them. Nekech, one more bedo the forefront. Koro, nyaka wachak change this kind of tact. Yeah? Nyaka wachak change this kind of tact ni, we okwan mo be tikodwa every now and then, nekidwa change gik moko tetimo. Devolution makoro ji enjoy sanini. No yanye baba machal nade. Mo wachno da pogo piny, kiodo kelo majimbo, kiodo kelo kiango, gigi no wachi to jite winjo. But ka wuono, devolution konyo jomage. Joma no dagi devolution, gema devolution ka wuono konyo. Malo kata wan man wa champion the devolution. So, it is time, samane babo thokoro ni, then time akoro nyaka wa change strategy. Mwangini okwate the same way. Nyaka koro wangini to, how do we bring in the think tanks? How do we bring the religious leaders? How do we bring in the youth? Through their forums. Mondo mi then wawachini bwana wada move together. Nekech kata na kuwa way on the transition, wada warukana na generational change. Mondo mi wawachini to, a crop of leaders gi work. Mama ge manyo wanya chakwa kilo. Nekech ineno. Kenya usibida society where one Kenyans, but nyaka wa think fast as community wa first ineno. Kono mwachini to bwana kata kawa anu wadwa dhi mondo mwawuye the national scene. Angoma wango
Economic empowerment, very, very important. Nyakwa beni one empowered, that is when inyalo winju wako kwa the table. But koko one empowered, then Erika Kadiang will negotiate the national cake. Koko one empowered. We must be empowered economically. Nyakwa be empowered in terms of education. Nyakwa be empowered in all the spheres. So for me, organizations gi. And it's a very difficult question. One manyakwa organize gi. But our leaders, mwasa yero magin the political leadership, nyaka neka kagi bring wa in, to as they bring us in, nyaka gi incorporate gi kwagi. I liked one thing when winjuka nyongo no wacho, Governor nyongo wacho Eliel, kanoti mogonena, paroni it was studying Nyayo Stadium. Tono wacho ni baba no nyise ni ondika na policy paper moro ineno yeah koro magi gik madwaro we need the political leadership mondo consult ineno ok ni gin ka gisedhi giwao jipa to gitiego gin gitiega tiga gineno marika gidhi so even the community mar Jaluo nyaka chak paro ni to jok moyiero in leadership gin jomagi gin joma wuoyo on gik manyalo kelo dongruok koso gen joma wuoyo ni gin giwao ji gidhi ng'iyo ne vijende moko changa to disrupt meetings mag ji magi gik manyaka stop mondo wa move as a community. Come on. To e kinde